Koro wadonjo e weche mag tuke ni tim mar kaunti mar Homa Bay kidieny mar yawuoyi obedo joloch e tuke mag Talanta Hela bang' loyo tim mar Kisumu gonde 4-2 e finals mar alap Nyayo. Cecil Miller nomiyo tim mar Homa Bay gol mokwongo e dakika mar 47 kapok Hamisi Otieno omedo mar ariyo ne Homa Bay. Dakika mar 67 Homa Bay noyudo gol mar adek kokalo kuom Geoffrey Omondi. Baron Otieno noduogo chuny Kisumu e tugo bang' yudo gol kokalo e opich achoma e dakika mar 76. Kata kamano, Ben Ogutu nomiyo Homa Bay gol mar ang'wen. Kisumu mar ariyo e dakika mar 83 kokalo kuom tim biro dhi dala gi mich mar omenda maromo siling milion 5.